Tim maduong' mar Nyeri to kod mano mar chwo e tuke mag rugby pacho ka watimo welo ma jotugo 12 e tim ka tim madhi tugo ne timbege tuke mag HSBC 7th Division mar 2 madhi timre tarik 14 kod 15. Kocha mar Lionesses Samon Odongo omiyo jotugo manyien Nila Charity kod Marvelous wago thuolo makende ma tugo ne Lionesses ma captain margi pod en Sheila Shajira. Kakorka Shujaa ma captain margi odhi bedo George Nyaoro bende kocha mare Kevin Wambua no gwedho jatugo David Nyangige kod luong mar bedo achiel kuom jotugo 12 Skuod mare. Will be vice captained by Fresha Odwor. The other players are Naomi Amugoni, Charity Nila, who's on debut, a very young lady from NYS. She's really shown up and raised her hand in training. So for us, ladies and gentlemen, our work is cut out, and we hope the Kenyan support will come and push us and be the 13th player for us.